As a Homa Bay County resident, what is your opinion on the current matters that are happening in the country or in the country at large? Today we are privileged to have somebody very special. Adio mabeja telo. Ero kamano. An gi penjo moro kae ndalo machon. Yie na mondo penj. Jatelo yie mori penja. Ndalo machon ne ntiere Nyawawa. Nyawawa ni ng'e nang'o? Nyawawa kaka ng'e Nyawawa ne gin jochiende manotho e bonam kato gichier kama to giluwo ndara. To ka gisaluwo ndara to giwuotho kendo ka gigoyo depe kendo gidonjo miere kendo moko ting'o nyithindo moko boting'o betni wacho ni to wan mane onegwa wambe koro nyigo chirwa dhi dala joka ng'ato koro giwuok kaka jochiende to giwuok to gimako dala ng'ato kamano jatelo. To giwuok ga sadi seche machalo nade? Nyawawa giwuok ka otieno kadhi kar saa 12 madhi saa 1 kendo kata kar saa 4 kanyo ginyalo wuok mago Nyawawa nikech giwuok e bonam ka giluwo ndara te to gibiro to giwuok mondo gidhi yo milambo mar podho chieng' kamano jatelo. Nyawawa ni kawuok onego bed ni ng'ato timo nang'o? Nyawawa kawuok to sama gigo koko to dhano goyo depe kendo ji go depe matek kabisa ma mondo giringi gia kamano. Yes. To Nyawawa gin mana e gweng' koso ginyalo riere nyaka Nairobi, Mombasa? Nyawawa ji ne wacho ni en maluo kende to Nyawawa ok maluo kende ginyalo dhi nyaka gweng' nyaka Nairobi ginyalo dhi Mombasa kamano jatelo kech en yamo maringo kamano. Yes. Tinde be gintie? Nyawawa to tinde to ten gi yo tin to ging'eny ahinya lakini chon to ne gintiere sani to gionge. Yeah. That was a very honest opinion from Homa Bay County resident, and my name is George Otula.